Mondo dhi ocheka nikech ok gin gadiera ni pacha. Ni pacha ok ni e ketho gimoro e sirkal. Koro mane otera kamoro ni Embu e bwo PC mane iluongo ni Mahiu. Ni mondo adhi under strict supervision mar Mahiu. Koro bende nadagi ni jogi dwa keta ran ng'ama osomo economics nyaka PhD. To nyithindo kata mane benda coach kata ka somo mane somo masters kata mane somo undergraduate. To na coach to nyithindo go to yudo tich to gitiye ministry kanyo to ni an nditama ni an mondo adhi abed dio tan dio kasomo mar administration mana adagi dhi. Koro kana adagi dhi tadok mo ojwang kombudo no ndika atiya ka clerk e Kisumu municipality. Kech kanyo koro natiyo ka hoyanga nikech naonge gi ng'at moketo wang'e kuoma ni ng'iya ni katimo gimoro. Minyaka Jaramogi wuok higa mar 82. Koro ka Jaramogi wuok to koro kona ni mondo awe tich kanyo koro adhi akonye timo ohala. Mano e kaka nadonjo ohala. Mokoro watimo tije ma korko ohala no. Watemo timo kode kane wanie Lolwe. To gi Luo Thrift bende ne an manager mamare. Ne an manager ma Luo Thrift and Trading Corporation General Manager. Gi construction company bende wan go. Mane watimo construction miluongo ni Lolwe Construction Company. Mane an bende an General Manager. Kamano. Koro miyo korko ohala kono watiye gi Jaramogi mang'eny ma watimo gik mopogore. Kanadonjo municipality 1974-75 to sirkal kendo koro ndiko na barua ne giyiena nadhi atiplane. To kaka nawe tich mar bedo kansla to seyiera kara akwero ni karabiro na report 1980 katieko tam nani. Koro kana atieko tam mar 1979 to koro ka contest kendo koro madhi join go sirkal 1980. Kamano. Wach marabora ndi nyako nga jong sigara ni samoro konyo jowa ng'eyo ni to ni ngima ng'ato chalo safar, ochalo wuoth.